hero kamano. Okay. An gi pacha ado agree gi Okayo. Ni ntiere to extent moro ma mondo wa recognize go president ntiere extra moro makuro it's not necessary. Onge haja, onge gimoro ni sijui Ruto timango ni koro nyaka wapamne. Oyo. Generally the role of the police to maintain law and order. Gimani tiere niya kate maandamano mag opposition. Security nyaka bedi mondo gi maintain law and order. Koro kata ne Ruto we golo directive or anything, it was not about directive. Pod ne police nyaka ne bedi. Nikech ne police jok ma ng'iyo intelligence. Ni dentiere possibility mantiere chaos manyalo wuoka. Tijwa momiyo ichulo wagi pesa mar taxes eni mondo maintain law and order. Koro nyaka wadhi katicha mondo wa respond. To kondik negi letter ni mondo police obi mondo maintain law and order momiyo kata maandamano chik dwaro ni undiko ne police notice mondo gibi maintain law and order. Mano nde nyaka ne gitim. Koro ogenis juni Ruto timango koro pamne. Ruto is a strategic man. Ruto is a politician. Kendo understand the point kumo ae. Kendo gimo dwaro ni mondo jopinyo believe. Nikech en aja siasa. Makori nginde kori riwore gi Okayo ni ok nek benigo ne jatend piny Kenya ero kamano kuom kopo mana. To the extent monyalo wacho, but ntiere to the extent moro makoro that was the role of the police. Ma whether Ruto ne nitiere kata no onge whoever was there, police to ne dhi bedo kanyo endo. Nitiere the small recognition. Ineno kata moro award momiye ni. Ruto is strategic. Ruto ng'iyo 2027. Ineno. Ruto ng'iyo 2027. Ong'eyo gima dhi moro jopiny kendo supporters mag Raila. Koro nitiere gik moko modhi timatima mondo omora ji. Makora chiel kuom geno simba mano mien. Ero kamano ahinya. Ero kamano. We I think wait and again.